stealing our livestock, and they are not heeding our warnings. We have said and we have given instructions to our security officers to shoot to kill those who are armed and with intent to kill our innocent people. Onego benijo siasa mak perpetrate violence, onego gibedo brought to book, and even the party should take action, because we want to go this way till 2027. It seems we lull a lot of our people, and that's not the way to go. Nyakach is known for peace, and we want a peaceful Nyakach. Not Okwanyal fight the border violence, at the same time, Wachakwa fight violence perpetrated by politicians. Riwruog laktache pachoka KMPDU omedo jiwo ni ng'anyo margi biro chakore tarik 22 dwe ni kaluwore gi okang' mar piny owacho kod tend migawo mar thieth koso chopo singo margi. Koloso e kinde romo margi kod laktache e kaunti ma Kakamega, jagoro maduong' Dav Jatela olero ni lwasi mar tich ok osebedo makare ka omenda manochwal ne laktache ma jopuonjre kata interns pod ok rom kendo sara margi osebedo kadeko. Omedo ni gisetemo bago romo mar twak kod tend migawo mar thieth kendo chal makamano pok onyago olemo. That the rallying call for the strike of next week, the 22nd of December 2024, is on. And we are telling national government, we are telling county government, that we have no time for boardrooms. We have no time for negotiation. Because we negotiated in 2023. We negotiated in 2024 during the 56-day strike. We have negotiated between May and now December. This is time of action. That we will leave our workstations and we will only come back when we see those letters of promotion. We will only come back when we see the money in our account, because it has to be paid. We will only get back to work when the interns are paid as per the CBA. The senior consultants in Kakamega County are condemning strongly the non-implemented promotions that are the stalled promotions that are there in this county. We did a strike notice some time back and sat with the government and did an agreement that was supposed to promote doctors in this county. But what happened is the common lies that are becoming the norm of this government. The government is always quick to give promises and to do return to work formulas and agreements that they are not going to implement. Jatend migawo mar thieth Debra Baraza okone ute thieth ma pachoka mondo mak motegno kuma manyien mar thieth ma SHA kendo chiw thieth ne jotuo duto e yo makare e bwo okumbano. Kolose e boma ma Valava e kinde yawo ayanga cheno mar chwalo yedhe, Baraza nokone ute thieth Tenanga kod Nyamrerwa mondo bed kod tudruok makare mar konyo dhiro nyime cheno mar thieth e bwo SHA. Director mar Amref e kaunti ma Kakamega Dr. Ndirangu Wanjiru bende nojiwo jo Kenya mondo kaw okumba mar SHA mondo konygi e geng'o kendo thiedho tuoche mapoya. Watu wajisajili, waende kwa mahospitali, waonekane, ndio pesa iletwe, alafu madawa yatakuja, madaktari watakuja na services zitaendelea kukua mzuri. Lakini inahitaji wewe uregister na pia mahospitali ya waone kwa kutumia hiyo njia ya SHA. Ingine pia ni facilities. Mahospitali tunawaambia pia wa contract na wapeane services kwa SHA, hapo ndio watajijenga. Na our developing partners, Amref, WHO, and the rest of the partners, what we are requesting, please support us to be able to achieve this noble cause. For our politicians, let us not be the ones saying she shall show. We are the ones who should be supporting this great agenda so that our people, the needy, the vulnerable, the poor in the community can be able to access the very same services that the rich people do. Once again, our vision is lasting health change. We believe in primary health care. We believe that primary health care is a vehicle to get to universal health coverage. And we are doing all we can in Kenya and in other African countries to support governments, both national and sub-national, whether districts or counties, to bring primary health care to fruition, to be operational. E weche mamoko ni jatend piny William Ruto singo machielo alwora mag hemko ma kano sigana e pachoka kata museums mondo migi arita kendo mi ogeng'negi kik yakigi
koda chudhe moero yako lope e alwora no kinde ka kinde kolose kinde yawo ayanga kar nyiso kido mar timbe oganda jogedi kaka hemko e bwo riwruok mar piny mangima midendo ni UNESCO. Ruto noyango ni sirikal dhi keto tenge omenda ma kore lach e yaro hemko maduong' ma Nairobi kaachiel kod mano ma Uhuru Gardens. Ruto bende notiyo gi thuolono ma jiwo duol mochung' ne jotij piny owacho PSC mondo ket osara ma jotim nonro mag sayans e pachoka marom kod mag jowetegi mag pinje maoko kaka yo mar geng'o jolony ma kamago dhi manyo tije e pinje maoko. All members of the diplomatic corps, we need to protect the assets and the resources and the sites that we have. And therefore, again, the government of Kenya is going to work with the ministry to make sure that we create the necessary resources for us to protect, fence, guard those sites. We are here to witness one more reason why tourists should visit Kenya in their numbers, especially because we have a target to increase our numbers to 5 million by the year 2027. The historic town and archaeological site of Gedi is a unique window into our past, offering invaluable insights into the Swahili culture, trade networks, and architectural ingenuity that thrived along our coasts centuries ago. Romo manche nobede kind jatend piny Kenya William Ruto kod manen jatend piny Uhuru Kenyatta pod meno nyuolo paro e kind jo Kenya. Jatend migawo mar teko Opiyo Wandayi wacho ni Uhuru Kenyatta pod nigi thuolo mar tiyo kanyakla gi sirikand Kenya Kwanza e yorno mar riwo jo Kenya. Wandayi wacho ni winjruok mane nie kind jotelogo biro dhiro Kenya nyime e weche mag dongruok, kowacho noikore mar tiyo kod sirikand Kenya Kwanza e dhiro nyime ajenda mag piny owacho. Sisi tunaunga mkono juhudi zote za kuunganisha Wakenya. Yes. Kwa hivyo tunaunga mkono Mheshimiwa Rais William Ruto kwa kuleta Wakenya wote pamoja. Yeah, na unajua Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ni Mkenya. Si ndio? Yeah, kwa hivyo hakuna kosa akija pamoja na Mheshimiwa Rais. Na hata Biblia inasema kwamba kuna wakati wa kila kitu. Yes. Wakati huu tulikuwa upinzani. Wakati huu tuko ndani ya serikali. Tunafanya kazi pamoja na Mheshimiwa Rais William Ruto. Yes. Broad base, ndio? Yes. Jatend Wiper Kalonzo Musyoka koro sundo piny owacho mondo chiw ler e wi chenro mar chanjo jamni ma piny owacho osebedo ka dhiro ne jopith. Jatend piny William Ruto osebedo ka kwayo oganda man kod jamni mondo yie otimnegi chanjo mar geng'o tuoche. Kata kamano, Kalonzo lero ni dwaro makamano onge ler malong'o kendo gin kod luoro ni piny owacho geto loso omenda kuom jopith e tok chik kokale chanjono. Tujue, what are we vaccinating these animals against? Iwe tu wanahusika mawaziri na timu yote ya livestock, ieleze wananchi, when you vaccinate, is it against ECF kwa mfano? Is it against Rinderpex? Watu wanataka kujua, because hao ng'ombe wamekuwa wanakuwa vaccinated. Lakini ikiwa ni wazungu ambapo kwa wenyewe wamekataa mambo haya, alafu tunakuwa kama sisi ndio guinea pigs na wanyama wetu, tuna umuhimu, tuna na haki kikatiba kusema la. Kwa hivyo Wamasai, nasikia wengine walienda huko kusema tunawadunga, Masai wakakataa. Riwruok mar jong'ad buche pachoka wuok oko ka seyo okil Kamaloka Ahmed Nasir Abdullahi ma bende ande nosebedo jakanyo e duol matayo doho e pachoka. Bende giseyo Nelson Havi ma ande ne en jakom riwruogo kinde kod okinde mamoko masani bayo weche ne bad migawono kod telo mare. Riwruogno wacho ni yo masani ikirogo weche ne tend bad migawo mar doho itiyogo gi yo mar tok chik e temo thiro tend doho. Therefore quite disheartening and a show of bad faith for members of the Law Society of Kenya to renege from raising concerns through formal avenues in place, abandon the well-established complaints mechanisms, and opt to deploy eccentric tactics such as cyberbullying and other forms of online attacks for ulterior motives. The association urges all stakeholders to continue engaging the judiciary with genuine concerns regarding judicial processes
and any notable inefficiencies. Our members are committed to ensuring that the judiciary not only remains transparent and accountable, but also is seen as being accountable while providing services to all Kenyans. We have noted the online onslaught, which is so systemic, from specific members who have held leadership positions, as the judge has said, like the 49th president of the LSK and a former commissioner of the JSC, Mr. Ahmed Nasir, among others. Obila e boma ma Kisumo ondhi achije moko ariyo kod mwandu mamoko mopogore michich ni gin mag kuo. E lipod obila mondiki e tesend obila ma Kasagam, ji ariyogo moyangi kaka Patrick Otieno kod Gilbert Otieno nondhi e kinde apedha manotimo Otieno ma chieng' tich abich tok yudo maling'ling' kowuok kuom jopiny. Moko kuom gik moyudi kuom achijego mosebedo kopondo obunga oting'o TV, lewni, mtungi mag gas kod mwandu mamoko matiyo gi stima. Komanda mar obila ma Kisumu East Sub-County Edward Wafula oyango ni ji ariyogo odinegi e tesend obila ka mwandugo oket ne jopiny mondo yang wegi. Jakom riwruok mar bishobe ma Kopere Martin Kivuva okwayo jo Kenya mondo obed gi kwe kendo riwre lwedo e kinde ni mag nyasi mag sikuku. Koloso Mombasa e kinde nyasi mar higa ka higa mar moko yien mar sikuku, Kivuva nokwayo jo Kenya mondo par jogo mochando e kinde ni kendo gilamne gi kwe. Omedo ni nitiere pogruok mar dhoudi e pachoka, gino mowinjo orum kendo jo Kenya duto onego riwre kanyakla. Gavana ma Mombasa Abdulswamad Sharif Nasir mane oyuoro e nyasino okwayo jo Kenya obed kod horuok e kinde keto e tim yo mong'ith mar okumba manyien mar thieth mar SHA. Kenya ijue kwamba sisi ni wamoja na tuendelee kushikana mikono mambo mbalimbali. Tukiamua kushirikiana, Mombasa will be a county of unique state. Itakuwa ni mji wa pekee. Tunataka utengamano uendelee katika mji wetu wa Mombasa, sivyo? Sisi tunataka tuwe pamoja. Going to do total digitization of all our health facilities. Mtu akiingia hospitali, gavana pale alipo ako na tablet yake, anajua ya kuwa Bishop ameenda hospitali saa 1:33, aliona nurse saa 1:40, nurse alimpeleka kwa daktari saa 1:48, daktari alimpa dawa gani, alienda store kweli dawa ilipatikana ama haikupatikana, kama aliambiwa hakuna dawa nijue kwa nini dawa ilikuwa hakuna. Sirikal kokalo ten migawo mar dongruok e alwora pinje Afrika ma ugwe kod gwenge ma pacho ka Beatrice School oyango riwruok kod migawo mar pur kod pith mar manyo koth ochele manyalo rakore gi lokruok mar kor lwasi. Kanoloso e kaunti ma Kisumo, Askul owacho ni kothe mamiyo mag ochele ema nyalo miyo jopur yud keyo mabup kata mana e kinde mar lokruok mar kor lwasi. Bende nowacho na ahinya te alwora ma Nam Lolwe. Millicent Adhiambo nigi ler mathoth. Lokruok futo mar kor lwasi osekelo achiedh nade makagi kacha e pachoka mangima, ahinya e sekta mar pur ka imiyo pek pur mar ochele. Gie sechegi, chenro nitie mar neno ni jopur e alwora mar Nam Lolwe odonje kit pur ochele manyien mageno neno ni lokruoge makama ok omonogi keyo kaka owinjore. Magi timore ka koro piny owacho kod bad migepe kaka Lake Basin Development Authority oyango biro gi kit kothe manyasani manyalo rakore kod midhiero ma ikelo kod lokruok futo mar kor lwasi e kaunti za Pagaboro moloro Nam Lolwe mabiro yudo sir mag kothe makamago. Tutajumuisha pamoja na MD kwamba tuweke mikakati yenye tutaweza peleka mbele, tujitetee kwamba hii sehemu inahitaji mambo ya mchele ipate market yake. Pia tuseme kuna hii dikes inafaa iwekwe ipunguze makali ya maji inapotembea. With the dikes we are going to ensure that we have enhanced agricultural productivity, because when we incur floods, our people lose a lot of the paddy or of the rice that they put into their farms.
And finally, with that, our economic growth is going to be enhanced because now our farmers will have some level of predicting their outcomes. Maduong' moloyo kaka yor bero pith mar ochele pachoka. Chieno ni biro kod koth ochele manyien manyalo kedo gi midhiero ma ikelo kod lokruok chal mar kor lwasi. Waziri, another thing that we are doing in the rice value chain is to try and work with other state agencies so that we introduce quality variety of rice and ensure that if at the moment we are harvesting around 2.5 tons per acre, now with the quality variety of rice, we are able to harvest around 3 tons per acre. Also to ensure that we get resilient seed varieties, those that can survive in this particular region. Ewi mano kata obedo ni jopur kalo e midhiero moting'o ulama momore kod futo mar yamo masiko lokore kinde ka kinde. Lake Basin Development Authority geto ting'o malo pur mar ochele kokalo e manyo ne giuso kod chiro mowinjore. And I want to assure farmers that we have enough market. They just ensure that as soon as they harvest, they send a word to us so that we get to know the quantity that is available here. Bende giyango chendo mar dwaro riwore gi jopiny e pidho yiende e kor gwenge kaka yorno mar konyo e kedo kod sienyruok mag lowo kaachiel kod neno ni koth omedo chwe mondo oting' malo weche pur pachoka. With the climate change, I also want to say that we have a number of tree seedlings that will engage with the leadership around here to ensure that we plant trees, and that will then mitigate the effects of climate change. E kindegi makoro, jopur ochele ijiwo mondo ndikre mar bero pith magi kokalo kuom chenrogi. Koriwo koda masind rego chele manosedha yanga kod jatend piny William Ruto e kinde limbe mar alwora ma Nyanza. Geno koro nitie ni puro chele biro nyayo keyo kod chiemo mabup e alwora mar Nam Lolwe kod pachoka mangima. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Nyakoromogi en kinde mar kawo yueyo e cheno nieri mar migago. Akwayi ni kik idhi mabor, aduogo bang' thuolo machuok. Wakelonu chenro mar Tiedero. Kama yude mor mar wende mag rumba kokelni kod Ng'inja the Entertainer kod DJ Smollett en miel gi wer motimo Cathedral. Eye kanyo bende wakeloni jangolo mar juma chieng' ngeso ka ngeso chakre sa 11:30 odhiambo nyaka sa 1 otieno mana e Ramogi TV. En mor mochwere. Familia yote come through Chris kwani? Chaos. Imeisha tena. Si unaona watu wanakula sana na hawashibi. Mimi ni Njeri, jirani wa Auntie Beatrice. Lazima kuna wageni huku umepangia. Nguo chafu zinaongezeka tu. Hakuna kupumzika maze. We are hungry. Don't worry, we've got you. Enjoy festive season offers on a whole range of Kappa products. Nyasaye ber kendo romo adenda. Wagweli mondi bed kodwa Jumapil ka Jumapil. Duog chunyi kendo erit chunyi. Paro mora mora minyalo bedo godo machando pachi ma ok ni kare. Keti embele Yesu. Roda Nyarko Kitmo, Ben Otiende, kod the Chwalist Won Ken the DJ. Tayo ni chenro makelo ni wach maloko ngima. Injili kalo. Kochakore sa 12 okinyi. Mana Ramogi TV.
Malaysia truly Asia na View Travel. Explore the vibrant city that is Kuala Lumpur, thrill at Sunway Lagoon, and enjoy breathtaking views on the Genting Highlands cable car. The perfect blend of city life, theme park thrills, and natural beauty in 7 days from $1,440 USD per person sharing. Angukia deals motomoto na View Travel. Book now na lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Ma e chenro makeloni danji maliet. Ma e chenro makeloni weche mamolo seche duto. We are only beating job. Kik od belo bai. Kawuono an kod moral mar mdakel belo kaka winjore. Ma e chenro makeloni duond yawuoto nagi. To wakwayo rowere bende kiyudo matin kik icham te ikungo. Duond mine Ka jaodi miyo nigi pesa malo dichuo. Support. kod ohala. Gimotimo as a fashion house, we measure in both ladies gi chuo. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng'. Mane Ramogi TV. This festive season, Citizen Duka and Quickmart wanakuletea the Christmas gift hamper, the perfect gift for your loved ones and your pocket. Double the joy, double the savings. Sugar 4 kgs, 558 from 578. Chapati flour 4 kgs, 310 from 344. Cooking oil 3 liters, 799 from 1060. All this for just 1,667, meaning uta save 315 shillings. Just dial *487*5#. Choose your Christmas hamper and pick it up from any Quickmart supermarket near you. Merry Christmas and a happy New Year from Citizen Duka. Citizen Duka, home of discount. Nyakwa Ramogi, Kenya Eratil. Raila has a space to say what Gima Jakom Dwawacho. The opposition nothing nyake Supreme Court ngewe abatieki. Oliet Nyakwa Ramogi. Jumapil ka Jumapil. Ana chungo mama Ratil ka del war piny. Ka adwani wa discuss kaka Kenya dhi. Winj tuak mago Ratil piny. One was gore no opposition. One was gore no opposition 50 years. Mayo kiparka kele wich bar moro. UDA onge kama pose donje. Adwani penje bati. Koso donje kona mane. Sachiel gi nus otieno. Siasa mar piny Kenya en siasa koso dongruok. Ka ikelo ni kod George Bati. Kik bai. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar pau tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kod Wangeso Kangeso, Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiochieng' ka wami gik motimore pau tuke. Punjab, hera motegno ne odongo. I love you, Sarabjit. Jod Sardani, oweka chunygi nigi lit mang'eny. Kargi ji adekni, hera bro keto gi kamoro achiel nyaka chieng'. Chunogi ni nyaka gimakre motegno gi hera kod winjruok. Okunyal paro kaka unopuonju, wan ji adek wan wachalo kaka ngum. To ngum moriwre otegno, to mowere kamae ok otegno. To e piny kama gik malich timore, en ng'ano maginyalo geno. En ang'o momiyo nyakono kawo pache kamano? Kara nyakono en ng'a? Riwri kodwa e wuoth manyien mopong' gi hera kod chir. Choti Sardani, wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Ok wanyal rito mondo wadhi kodi e wuoth mopong' gi mo.
Fweny sigendni mabeyo miwuoro. Tugo tuke mabeyo. Rom gi osiepe manyien. Puonjri gik mabeyo e wuodhni. Crispy chicken, coleslaw, tomato, mustard. Solo osiepeni kendo ikri ne mor e rogo mar nyithindo. Chieng' Ngeso chakre saa 3 okinyi mana e Ramogi TV. Teka video na post pale NGC. Kochopo Ngeso ka Ngeso, saa 4 otieno. Ikri mondo ibed gi mor kendo ilo, kiwinjo kendo ineno chenro mar thum dag mor. Kama nyasi bironi e ot kama intie. Wayudo lind Ramogi Nyanyakach, katayo chenro gi DJ Local Instrumental. Thumbe mamit, jower kod jomiel, ma chenro ma ok diher ni obai. Ket alama e kalenda mari kendo warome chenro mar thum dag mor. En gima konyo e ngima mapile, to ken gima ng'ato dwaro e ngimane. Bedo gi ngima maber miyo ng'ato dak e ngima maber. Kapok achopo kama dhi osiptal mamiya yath, ang'o manyalo timo. Riwri gi Ruth Otieno e penj laktar, ka wakelo ni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji, kod sigendni majiwo ji. Sickle cell en tuo mawuok kuom jonyuol. Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi e pim mondo ging'e ka gin gi jin mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth, nyaka e yore mag thieth makonyo. Wan gi gik moko duto madwarore. Ka iwinjo kaki wuotho to kawira maki wi bari seche te, idhi adhi osiptal wacho ni anadwani mondo kawuono pima remo. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo, mana e Ramogi TV. Machiegni ka wadhi nyime en Safaricom sambaza furaha caravan pod onyonore Mombasa kod Kilifi ka limbe margi kono onyono dichieng' mar 6. Watudore gi jafwambo marwa Marian Nyambura mondo miwa ler mar wuodhno kaka chalo sani. Wero atia Marian, vipi leo mambo na Safaricom, mnasambaza furaha wapi? Naam, shukran Milton. Hapa tulipo ni soko la Kongowea mjini Mombasa ama kaunti ya Mombasa, ambapo Wakenya na wakazi hapa, wateja vile pia wa Safaricom wanasambaziwa furaha hii leo, na ikiwa ni zamu yao baadaye wale wakazi wa kaunti ya Kilifi watasambaziwa furaha. Na huku msafara huu ukiwa umefika hapa, pia kando na tu kuzawadi wale wateja na wakazi wa maeneo haya, wanazidi kuhamasisha Wakenya kuhusiana na Safaricom, huku wakisherehekea miaka 24 tangu kuanza huduma ama kuanza kutoa huduma hapa nchini. Na kwa sasa nizungumza na yule msimamizi wa masuala ya biashara kaunti ya Mombasa kwa jina Vincent Kihumba, atueleze mengi zaidi kuhusiana na hamasa hii. Pengine ukiweza kutueleza kwa ukamili, Wakenya na wakazi watarajie nini haswa mkiendelea na msafara huu ukiendeleza ama kuzunguka maeneo tofauti? Mimi naitwa Vincent Kihumba, mimi nasimamia biashara ya Safaricom hapa Mombasa. So kutoka leo asubuhi tumekuwa pale Ferry, saizi tuko Kongowea, baadaye tutaenda pale Mtwapa na baadaye tutaweza hata kumalizia pale Kilifi. Pale university. Tukiwa hapo tunaweza kuzungumza na wateja wetu, na hasa jambo kuu ni kuwa tunawashukuru kwa kuwa nasi kwa miaka 24. Hao customers wameweza kuwa nasi kwa muda mrefu, na mtu akiwa na wewe kwa muda mrefu lazima mshukuru kwa wakati mwingi, na sivyo ndivyo tunafanya kama Safaricom. Tumekuwa kila mahali na sasa tuko mkoa huu wa Pwani. Hasa tunawazungumzia na wao kuhusu tunukiwa bando zetu ambazo ni *444#. Unaweza pata offer. Ukifinya hiyo unaweza pata ofa ya mtaa mahali popote huko, na utaweza kupata data zetu na ambazo ni tunukiwa ofa. Pia tunaweza kuelimisha kuhusu kulagaiwa, ili wasiweze kulagaiwa. Tunawaambia wafikirie mara mbili kabla ya kusikiza mtu yule ambaye anajaribu kulagai jasho lako, mapesa zako. Kwa hivyo na Safaricom inakupigia kutoka 0722 00
0000, na ukipata message ya mtu ambaye anajaribu kukulaghai utume hiyo message kwa 333. Hapo ndipo unaweza kuripoti hayo maneno yote. Kwa hivyo tunasema asante kwa customers wetu ambao wako Kenya mzima, na tunasema asante sana kwa wanadigo tunafanya tukitembea na huu msafara wa Sabaza Furaha. Shukran sana. Vile vile pia nitakuwa nikizungumza na yule mkuu wa kitengo cha redio Bahari FM Emma Marevu aweze kutueleza. Kumbuka hii ni eneo lenu, na kwa ushirikiano na Safaricom, pengine ujumbe ni gani ukiweza kuangalia upande huu, angalia upande huu, uweze kutueleza ujumbe ni gani kwa wale wasikilizaji wa Bahari FM? Kwanza kabisa tutasema shukran, manake wengi wameendelea kujitokeza, na tunaambia kwamba muendelee kujitokeza, manake huu ndio wakati pekee ambapo unapata yule ambaye amekujali. Yani Safaricom imeweza kuja na kuambia wateja wake kwamba tupo hapa kukupatia furaha. Na leo ikiwa ndio kituo chetu cha pili hapa Kongowea, tunawashukuru wafanyabiashara pamoja na wateja hapa Kongowea ambao wamejitokeza kwa wingi. Ni kwamba kunayo mazuri ambayo Safaricom imeweza kuleta. Si rahisi uweze kuwa na mteja ama kampuni ambayo labda umekuwa ukipokea huduma kwao na warudi tena waseme kwamba tunakupatia mazuri. Kwa hivyo lile ambalo Safaricom wanafanya kwa hivi sasa labda ni la kipekee, na ndiposa tunasema kwamba wakazi wetu waendelee kujitokeza kwa wingi, manake furaha zinakuja tele, na itakuwa inaendelea hivi. Kutoka hapa tutakuwa tunakwenda katika maeneo ya Mtwapa, tutakuwa tunafika kule Mkoroshoni, tutakuwa tunafika Fun University. Yote ni kwa ajili yako wewe mteja wa Safaricom pamoja na msikilizaji wetu, ili uweze kupokea furaha zaidi. Na pengine kwa wale wasikilizaji wa Bahari FM unaweza kueleza nini msimu huu wa Christmas? Wasikilizaji wa Bahari FM walikuwa wametuuliza, jamani, mbona furaha ya sambazwa kwingine kwetu haifiki? Tukaambia wale wa mwisho ndio wapata mazuri. Tunasema mambo mazuri wakati wote hayataki haraka. Kwa hivyo hii ni zamu yao, wajitokeze kwa wingi. Wengi wamepiga simu studio wakisema kwamba jamani, mnafika saa ngapi? Msiwe haraka, manake mkao ni wenu kwa hivi sasa. Tukimaliza hili, bila shaka kila mmoja atakuwa anafurahia Christmas kwa sasa. Shukrani sana Emma. Nitakuwa vile vile pia nikizungumza na wale washindi. Kuna kama ulivyosikia, ni ukweli kuwa watu wanashinda ama wakazi wanashinda bidhaa tofauti. Kuna huyu hapa ambaye amejishindia kuku. Pengine uanze tu na jina lako, uweze kutueleza. Naona umebeba simu ama umebeba bidhaa tofauti za nyumbani na vile vile kuku. Tueleze unahisi vipi kuhusiana na ushindi huu? Kwa majina naitwa James Motuko Kalondu. Kwa kusema ukweli, nimesikia hii mashindano ya Safaricom na nimekuja hapa Kongowea kufuatilia angalau na mimi nikawahi kuku na poaching bag. Kwa hivyo msimu wa Christmas umeanza rasmi? Na umeanza rasmi kusema ukweli. Haya, shukran sana. Vile vile pia nipate mshindi mwingine ameweza kujishindia simu. Anza na jina lako, tueleze kuhusiana na swala hili. Naitwa Linet, mimi mkazi wa Likoni. Nafurahia sana Safaricom walivyotuletea Krismasi. Kwanza walikuwa kule feri, sikuwahi zawadi, na wakasema wanakuja Kongowea. Vile vile mimi namfanya biashara hapa Kongowea, ikabidi nikimbie niwafuate huko Kongowea, hata biashara sijafungua. Nashukuru nimewahi simu kubwa, nilikuwa na simu kadogo tu ambayo siwezi piga picha ya biashara yangu nikasupply, lakini kwa sasa hii nitaingia mtandao moja kwa moja, nitakutana na Inspector Mwala huko mtandaoni. Nashukuru sana Safaricom. Haya, shukrani. Kama ulivyosikia, wakazi hao wana furaha kutangamana na baadhi ya watangazaji wa Radio Citizen na vile vile watangazaji wa Bahari FM. Tutakuwa tukizunguka maeneo tofauti ambapo tutapata tu taswira kamili ya jinsi ambavyo wakazi wanasambaziwa furaha. Kwako Milton. Asante sana Marian, nimekupata vizuri sana. Endeleeni kusambaza furaha kule pwani. Asante, tokuonana roshio. Haya, asante sana. Nyakoro mogigiri podno mar Marian ema koro wadwani mondo miwatiek chenro mar migago gi thuolo ni an mana gi ote achiel kende. Madwani mondo asom ka ma iluongo ni chenro mar Ramogi moro wa Maratari ka wan gi Rosa Akinyo ya Moros Nyago Bado gi Frank. Mano wan Kariobangi North, stall number 456. Mano jo Dundo Mtukubwa size ndogo. Nyakwara Mogi waiko ni mathoth mobro kelo ni weche manyien masa achiel gi saa adek odhiambo. To koro mo saa 8 waduogo gi chenro mar Pautuke. Nyinga Milton Ochieng' Awuor, bed gi giko dira majaber.